Ang'owa tiyo gi gine, but onego bed ni ji timo ang'owa? Onego bed ni ng'ato ka en company to ng'ato ka ng'ato company nigi PIN ne. In be kaka in ng'at ma gine, in be in gang'owa, in gi PIN ni, eh? Koro ki file return tibo file mari, nikech king'iyo ka in gi biashara to nitie gima biashara timo ang'o. In be kaka in wuon biashara kama kaka in ng'at mano invest, nitie gima biashara chuli ma mano ibo kawo bedo part of ang'owa, income ni. Koro sama i file return timedo kuom mari maniyudo mar osara ni chande to gi mari mar ang'o, mar ohala ni eni bende itimo ang'owa, imede, eh? Koro iwacho ni maeni kaka an Mercy higa mokalo mane ng'aka ochula en ma kama, to mayudo ka an gi yuto moko machalo atimo ohala, nayudo ohala ochula pesa ma kama. Koro mano en part of mshacha. Kanopo ni an gi ute ma ji okombo ma be kapok ogine ute ma ji okombo nieni, onego bed ni ichulo nitiere ma 7.5% ma on gross miyudo. In fact en diriyo to achiel to nyaka indik ne commissioner ma KRA mondo omiyi ma koro idwa ni mondo kiyuto iyudo 10,000 e rent to nitie monego bed ni igolo expenses ni achulo stima, achulo jaywecho, atimo ang'owa. Koro mano nitiere kiyudo rental income, kiyudo ni in gi ute ama ang'o. To nitiere ma en kaka iyudo gineno endo, kiyude siling 10,000 no to onego bed ni ichulo 7.5% of 10,000 no. Koro mar rental income opogore. Nitie types ariyo. Koro kopo ni an gi rental income tatimo ang'owa, onego bed ni mano be atimo ang'o? Nikech idwaro ni tarik 20 tarik 20 dwe ka dwe itimo ang'owa? Inyiso government ni aa, an mae pesa manayudo kuom ang'o? From rental income. Kasto ikalo margi chande, ikawo tax titimo ang'o? Matiende ni Tichulo. Jogo mantiere kod udi mikodesa gin gi file returns margi dwe ka dwe kaluwore kod rent magiyudo magichoko kuom tenants maggi, kose gin bende nyaka girit arita kuom thuolo mar higa achiel eka koro gi file te kaka lump sum? Aa, i file kendo ichule giko dwe, tarik 20, tarik 20. Mano dwe ka dwe. Ma dwe ka dwe. Koro ka gik giko mar higa tibo manyiso ni aa, mae gine manatimo ang'owa, mae pesa manayudo e rental income to mae masebedo katimo ang'o, kachulo. Koro ka nitiere pogruok, nikech nyalo bedo ni nitiere pogruok niwacho mang'eny kata iwacho matis, to koro miyi opportunity mondo itim ang'o, imed kanyo. Koro kiwacho matis to ang'o matimore mopogore kod gino mane iyudo? Igoyi.